Pode weche mag thieth nie sama ng'anyo mar lakteche matie kaunti ma Kiambu donjo e odiechienge mar 128. Lweny mar weche medore kind gavana Kimani Wamatangi kod riwruok lakteche KMPDU. KMPDU seyo Wamatangi e wi nyayo tho mag jotuo e kaunti no ka gidwaro ni okawne okang' ka gisingo medo mach e ng'anyo kaunti no ero mabende dhi mbele. Kwan ewi nyithindo moa nyuol mowito ngimagi e kundi thieth e kaunti ma Kiambu medo kelo kuyo ne jonyuol kod ichwang' kuom riwruok lakteche KMPDU maseyo gavana makono ni okodeo ngima jodak. En gima lit ahinya ni wach mar tho mar dhano matimore Kiambu County, jo Kiambu kendo nyalo bugore chung' malo ka wacho ni numbers mogolo kaka union mar 136 ok en kamano, en 110. Magi ok gin mana numbers mag lwenge, ok gin mana numbers kata mag maembe, gin numbers mag ji, mag nyithindo monego bed ni bedo madongo bedo jotelo, gin masira mantiere ude, gin nyithindo mane jonyuol gi onyiewo napkins mondo kony. KMPDU seyo gavana Kimani Wamatangi mawacho ni kwan jomosewito ngimagi kaluwore kod ng'anyo ni tin moloyo ma KMPDU wacho. We have a leadership that has the audacity to publicly let us know that they're comfortable with 58 infants dying. These are leaders who have sworn an oath to protect and uphold our constitution, while at the same time are denying the citizens of Kiambu County a fundamental constitutional promise. Gimedo ni tend Wamatangi dhi mbele gi jugo chudo ma oko puodhi kuom jotuo kata chudo mokumba mar SHA emowinjo bed ni chiwo nono. Is the same governor who still charges fees in the primary health facilities that have been described to be free and still claiming charges in the hospitals that otherwise should be offering free services under SHA. This is one of the only two governors in the country who have refused to sign the National Equipment for Services Scheme, a program meant to equip hospitals across the country with modern equipment. Kuom magi, gisingo bago ng'anyo maduong' juma manyien mar sundo gavana Wamatangi ogwetao kabende gidwaro ni jodak ma kaunti no oriwre kodgi e ng'anyo ni. Chakre wik manyien wadhi nyiewo sanduge ma nyiso tho malit mosetimore Kiambu kwa dhigo demonstration. Koro next week Wednesday wan gi demonstration Kiambu. To bang' mano tek 15 dwe ni wadhi bedo gi National Advisory Council, wadhi bedo gi ng'anyo magala moro ni maro kwanya bedo ni waling ni Kiambu gi motimo marach to Migori ber, kata Kiambu gi motimo marach to Mombasa ber. Gima affect doctors Kiambu nyaka affect doctors Kenya mangima. Kamano bende gidwaro ni chenro mag thieth wuoge lwet kaunti ma Kiambu odwoke lwet piny owacho mamalo ka gimedo ni gavana Wamatangi dhi mana medo hinyo ngima jodak makono. What's happening in Kiambu is not a healthcare crisis. It is a governance crisis. It is a leadership crisis. It is a crisis of democracy. We are seeing an authoritarian leadership. Why should the health of the citizens of Kiambu rest on the shoulders of one single individual? Oken gima ber, oken gima inyalo wachi ni jogi inyore ji tho to ji olenga. Wakwayi ni Kiambu County ni onego lor mondo wach mar healthcare ni okel national kwa Kiambu mondo jo Kiambu konyre. Ndalo moko tok meko mar oganda jo Kenya riyo e piny mar Uganda, achiel kuomgi mane